gi yore mamoko manyalo gero county ma Nairobi kae. Ka mane na diera monyalo timo ma tijni richo ma osebetie mar ni ji koso pi kidhi estate ma kama pionge kidhi estate ma kama pionge anyisi ni nyocha go mbaka gi ng'amo dakare no wacho ni gima chando gima bende gima chando ge ne mana pi Nairobi ka en midhiero mogwako kuonde te tibo yudo niya to kendo jo Karen ka to giti gi dendgi mondo giyud pi maybe because they can afford but kiseneno ni yorni ok en yo mayot kaka jatelo mondo atieg wach pi ni to kata sirikal mamalo boseneno ni wach pi ni otamo counties why can they take it back mondo gi manage matine ni kuro dhano ok wadhi yudo yore mag yudo pi kaka chondo ka ok apar ka ne wana ahinya gi weche mani dhano tiyo gi dende mondo yud pi ni ne ni kiyudo ng'ama pulling a cat ma uso pi tinyiewo tidwet ge odi to wach ma kanyo tino ade rumo omiyo nyaka wabed gi kama kaparo no ge kanya ngine bro bedo ka duogo ire nyisa ne dhi county ma Kisii kawuok e county ma Kisii tibro duogo paro ibro duogo itik paro ma bende ni nitiere godo ne kon ga jongi county ma Kisii wantiere gi jafombo marwa Crispin Otieno. Crispin kinyalo muna winja amosi ni misa